To apani en bende oriek arieka nikech koro pod omanyo chuny jo Kenya mondo jo Kenya onene lit nikech kata an owuon nyoro ka de bed ni tienda ok onyono piny motegno to apani de achwero pi wang'a ka koro jalup jatend piny litna. Adwa ni To adwa mak ni- mana adwa ni adwa ni wawinj anena clip mar Riggy G kanye loso nyoro e kanisa. Wang'i anena gima waluongo ni body language mare gi kaka noloso gi bolruok mopogore gi kaka osebedo koloso gi thuono moro gi gero moro kaluwore kod weche ma koro muome ni. Ka wanyalo yudo clip no, mae kaka jalup jatend piny Kenya noloso. If in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. If in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We rubbed you the wrong way. Please find it in your heart to forgive me. Ka dipo ni e yora mar tich nakadho ne jatenda kata ne jaod bura moro amora, yie gino donjo e chunyi ting'uonwa ka dipo if Wach pod mara do. Wach pod mari. Aya. Koso dibed ni kata mana chenro ma jaoda timo mar konyo joma tindo, the boy child, nyalo bedo ni nochwanyi, ago bada piny, Jalup jatend akwa piny, ng'uono. jalup jatend piny ne ong'isa ng'isa jatend piny ni gik masebedo katimo gi te ok apar ni gin gik maricho. To mak mana ni kipo ni in kama intiere iwinjo ni ne giricho to kare ng'uonna. Apenjo niya, ng'uono ng'ato kwayo nikech ang'o? Apani Nikech kanyo. ok Nikech en owuon okier, ong'e gi chuny okier. To Koro koro- Riggy G ne temo admit ni no osekier kien. Ah, ah. Koso? Ka winjo gino maber, to apani pod odagi. Apani king'iye to wacho ni onge gima rach mosetimo. To mak mana ni in kama ineneno, kapo ni iwinjo ni gino ne rach to kare. Ng'uonna. Ka iwacho ni ah, ng'uonna kare. Mano Ole kaka, bas. mano kaka Riggy G nene. Eh. Orito duoko mana kaka William Ruto koro nene. Nikech owacho niya, e kinde in our zeal to work, e kinde mosebedo kwa thuthni motegno mar tich mondo jo Kenya oyud ber gi gik ma kamago. Asebedo katiyo matek, to kapo ni in kinde mana tiyo matek ni ineno ka nitie gimoro mana timo marach, kare ng'uonna. Matiende ni in our zeal to work, matiende ni gik mosebedo kotimo kate, kata mowacho kate, otimo gi kaka gin gik mowinjore bed notimo kaka yor tich. To e yor tijni, kapo ni nitiere gima ineno ka gima osekier, to kare wena. Victor, ok ahero ga ng'ado Ken. Ok ahero ng'ado Ken nikech ang'eyo ni sama biro. Lakini kama Ken yienge no, Rigathi Gachagua ne ok okwa ng'uono. Ne ok okwa ng'uono nikech ok inyal kwayo ng'uono tiwacho ni ka dipo ni kong'o mana akedo godo ni ema rachni. Ema rachni. Kong'o gi kijende mamer mane jaoda konyo mondo ae kong'o ni. Kare ma karachni. Victor ok To anyal wacho ni ng'uonna. eh, ni to ng'uonna. Macha ok E en pole kwa bas ng'uono. miwinjo no, pole bas. Yes. E kare pole bas kuom timo gima ber. Kikwayo ng'uono ok ichiw conditions. To bende nitiere gima Ok otemo kata chiwo wacho. condition. We kata condition. Itur Victor. bat, itur bat, iwacho nakoso. To ok otur to owacho kuom machielo temo nyiso jopiny ni an kong' gimomiyo inega momiyo igola en kong'o ma ok adwar ni. Ni mancha Kong'o ni konyo ber ugo. ne jatend piny mondo umed madho mondo lekeu omed tur. Koro nowuoyo gi ng'ama opogore gi William. Koro joma tindo mosebedo ka gini omero ema bende nyo tungo sirikal chien kacha. Largely gi weche mag frustrations in life. Yes. Koro nyo wuoyo gi joka. Yes. Mos Ken, wach pod mari. To king'iyo kanyo, Apani en bende nogoye mariek. Nikech kapo ni en bende owacho ni asekoso ng'wonna, to nyiso ni ne bura dhi loye mayom nikech sani to oseng'ade ni owuok. Bura ne dhi loye mayom kata mana e nyim od bura. Ni idhi wach ni dong' ineno kata ka en owuon ogo bade piny ni magi makosa te mosetimo. Koro emomiyo omedo if no. Kaponi, o kadiponi nyaka nomed mano mondo kik wach ni koro mago weche mowacho ni nosego bade piny. To nyiso ni machacha ne en mana mbola e nyim kanisa Okay. gi manyo yo monyalo nyong'o godo chuny jo Kenya. En rieko mar yudo dewo wang' moro kuom jopiny. Kuom jopiny. Nikech ing'e ni Public sympathy. Nikech ing'e ni king'iyo to ichalo ngero moro miwacho ga ni nitiere ondiek moumore gi yie rombo. Kata pien rombo. Koro samoro ng'ama owuoyogo cha ma en jatend piny cha to ong'eyo gima chunye en. Okay. Iwinjo? Gima chuny Rigathi Gachagua wacho opogore gi ma waneno kaka orwakore kite. Nikech ing'e ni kadipo ni nirese to onego bed ni noserese ma kata pok ne wang'e gima timore. Kata mana ng'uono cha onego bed ni osedhi adhiya ma gikware ma kata koni ne ok ochopo. Wan awinjo ma ka jatend piny luongo luongowa mondo wadhi wamak weche. To wacho ni chakre kawuono wachno wawe. Wasewuoyo kode. Ok owinjore bed ni obiro kwaye e mbele oganda nikech kata ka ne giwinjore, inyalo paro ka ne giwinjore mondo obed jalup jatend piny. Kata wan jofwambo ne wabedo oko kanyo ma ji oriyo nyaka otieno ma kech nyaka kinyne, wakia gima ne gipange iye. Kata chai ne ok omiu. Iwinjo. To kane giwuok, to jatend piny ema nobiro to lendo ni wasewuoyo, ma e jalupna. Koro nyiso ni kapo ni ne en ng'uono mondo to odhi to kata ka en go chong piny, kata ka en rwako gugru, kata rwako gine, kaka ne Jona gini nolemo, kirwako gunia gi gik ma kamago. To odhi to donjo e kar mar pondo kar jatend piny kanyo to ng'ise ni jatelo koro ka asedhi marach, koro wena. Tiwene gi kanyo. To ka giwuok oko, to kech gin jotend piny ma jopiny oketo geno kuomgi, to giwuok gi duol achiel, ng'ato ochung' ka, ng'ato achiel ochung' e bathe, to gilando. Inyalo paro kata ka ne weche tek e od jatend piny mosenindo Mwai Kibaki kod min ode. Ka ne weche opondo ahinya motek to ne gilose ma gitieke kata ka jatend piny biro chung' to wacho ni an min oda en ma. Weche muwinjo oko go opogore. Koro gikwongo gilose kendgi ji ariyo to giwinjore tuoche achiel ni koro ma te wach. To koro kibiro ikwa e mbele jopiny kama mondo ng'acho owinji to ng'ato biro penji ni yawa to ikia kuma ofise nitie. Namba ne mar simu ionge go. Kata ka en email to kata ka en yo mochomo kar jot. Ok apar ni samoro inyalo geng'e kapo ni ne nitie richo moro mok otimo. Ok nyal geng'e donjo e kar jot mar jatend piny ka. To kata kinya geng'e e rangach, ok en okowo mana simu achiel kachiel ne namba achiel, to wacho ni antiere ka ng'ato geng'a ka, gone simu mondo adonji. Erokamano.